kod jopinye county maembu kanyo winjane sana. It doesn't matter whether they will be leased or bought. We just want the services to be there because the public is already used to them. And so as we address Madaraka Day today, health must sit on the top list of the things you're going to address. The disbursement of funds, what is the status and the threat to shut counties? Yes, that is one of the issues that really affected health sector and affected counties. We are now at, we are on the last month, basically. We are in June. In June, we are supposed to have received all monies except for June. But as it were, the last disbursement we got was of March. So we still have April and May that is still pending. And prudent use of resources, even the Public Act, or rather the Finance Act, states that all the monies for the counties or public entities should be given, or rather should be disbursed before the end of the financial year. So definitely the counties are affected. And you know, it is interesting that at the end of the financial year, you will see reports, and it is these media houses will be running them, about how counties are not performing, how they have not done any development, how they have not used the resources, the Auditor General and the Controller of Budget on the counties. Yet you cannot work without resources, because functions are supposed to be followed by resources. It is those resources or utilization of those resources that shows your performance. If you don't utilize them because you don't have them, then your performance definitely is affected. And that is how we normally brand devolution as failing. It is not failing. It is the treasury, it is the whole economy of Kenya that is failing devolution, not the managers of devolution themselves. Thank you very much. Take you back to health, and we are seeing a push by medical practitioners, especially KMPDU, to revert health back to the national government for the same reason that you've mentioned, that counties have failed to ensure that we have the best of health services. You're the chair. I think that move by the KMPDU looks, I would say it is boardroom politics. Boardroom politics, because the same national government that is mandated to disperse funds to counties to pay the workers is the same one that is believed to be capable of paying the health workers if they go back to the national government. With which monies? Because if you don't have money to give to counties, how will you have money to pay the same staff when they go back to the national government? And therefore, that clamor to take back the health workers to the national government, I think it's a boardroom politics, which should not be entertained at all. Because that cannot happen unless we go back to the Mwananchi and we remove health as one of the devolved functions, which is actually under Schedule 4. There's nothing you can change there unless we go for a referendum. But of course, you know, sometimes in Kenyan politics, people take shortcuts and they assume they can get away with it. But we are aware that our judicial system is alert. And even as we make this appeal, we know that it's just hot air. It cannot happen. Thank you. Thank you. Jakoram Kajang Mano Kanyo and Governor Tharaka Nithi mane loso kodoganda to Beninya Loparo ni motelo ni mano ne wan koda Governor Oloso iwechi mamulo loch gwenge koda neno ni chenro maga tayo loch gwenge kata devolution okobiro mbemore piny kendo bende giluwo ni kata bedni osebed ka ichwalo pesa maseche moko ok chop kaka gidwaro, gisebedo ka giyulo ka kore neno ka riwruok mar lakteche pachoka KMPD buogo ngwaso moko kuom chenro mag bad migawo mar thieth mondo mi dokie piny owacho mamalo kieno wuon luwo ni gibiro mana ngarni kata bed ni omenda maket kod mano osebedo ka chwo kendo ng'uko chenro mag weche mag thieth ahinya te piny owacho kata loch gwenge counties mopogore opogore. Koro Muthomi Njoki oloso kanyo kaka jakom ma ochung' ne weche mag thieth. Motelo ne mano ne wan koda speaker mar National Assembly mano Moses Masika Wetangula mabende opoyo dichi makawuono koluwo ni koro winjo bed ni tok igni 60 to piny Kenya osego kang malach motenore koda weche mag dongruok ahinya to demokrasia. Bende oluwo ni winjo bed ni koro moko kuom josiasa pacho kaendi mosebedo ka ng'iyo kaka demokrasia dongo koro chiw thuolo ne yudo go kang mopogore opogore mar ng'iyo ni kit dongruok e weche mag demokrasia chalo
nade to bende toka ne wagundo segol pacho kende bende wanyalo chung kendo wuon ma kawachielo med gareo mondo wayud duoko e kind mar ng'iyo ni to kopogore gi kit kaka pogruok e paro kachiel kod weche mag siasa ok odhi makare bende ji nyalo gombaka kata nyalo bilo wach mondo mi yud duoko e gima seche moko nyalo kelo wedeya e kinde ma siasa ometni pacho kendi. Oluwo ni kata mana paro mar chik ni endi mosebedo kakelo liet en wuon en tie kod migawo mare ma obiro timo ponono paro mar chik no pedhie od bura ma en ng'iyo ni to kopo ni igo ombulu mondo kadh paro maked kod manono bende kweth ka kweth oyudo thuolo mar bilo wach kendo golo pachgi gino kaka ginene mana kaka jo Kenya osebedo karito kendo neno ni to paro mar chik no biro chalo nade. Moses Masika Wetangula loso malach ahinya ka bende oluwo ni kor piny Kenya owinjo bed ni tiyo kod thuolo maket kod mani kaka okang' mosego e yor neno ni to kopogore kod dwaro mar kalo paro mopogore opogore mago mag siasa ahinya kaka mano ma jatend piny biro bedo ka lose kaendi kendo golo chung' mare dhi chalo nade mbele kendi nyakora mga juang mago gigo ma waluwo ni mane kinde machendo mar twak makedo kod mani pod ogweng' ng'wech e alap mar tuke ma Moi Stadium mantiere e Kiambu County. Machielo kendo mabende olosi matuta ahinya kod Moses Masika Wetangula en ni to kopogore gi kit kaka ng'iyo bad migepe mopogore opogore osebedo kata chenro margi kendo go kenge